Jatich ot miseyo gi keth mar kwalo nyathi mawuoyi ma jahiga achiel ne ochwal e doho ma Homa Bay kawuono, kama nodonjne gi ketho mar kwalo nyathi. Achijno ma nyinge Agnes Atieno Onyango, mong'ere gi nying mar Oledhi kaka Aisha, ne ochopi e mbele jang'ad buche ma doho ma Homa Bay Beatrice Toroitich, kama nosomne kethone mar kwalo nyathino e kar dak masango e boma ma Homa Bay okinyi ma tich ariyo ka jonyuol nyathino nosewuok e ot. Agnes nodagi yie keth makamano manosomne ka jamin buche e doho Norecho Amala ne okone doho mondo mi kik miye bond mayot nikech Agnes nyalo ringo malal e piny Tanzania kaluwore ni nomake e tong' mar Kenya gi piny libamba ma Tanzania gi nyathino. Jang'ad buche noyie gi kwayono kendo ne ogolo chik ni achijno mondo mi ochul bond kata rambun mar siling gana 800 gi jachung' ariyo maket gi mano eka mondo miweye thuolo. Burano igwelo kendo tarik 8 dwe ni kaeto ibiro yale adimba tarik 16. She was arrested while almost crossing the border of Kenya into Tanzania with a 1-year-old baby. To me, this is a compelling reason. However, since the state is not opposed to the accused person being granted bond, I will proceed to grant the same in the following terms. The accused person will be released on a bond of 800,000 shillings plus 2 sureties of same amount. The children's officer is directed to prepare a social inquiry report and prepare a protection and care file for the minor. The matter shall be mentioned on 8th of August 2023 to confirm the opening of the protection and care file. The matter shall be heard on a priority basis owing to the age of the minor being a 1-year-old baby. The matter shall therefore be heard on the 16th of August 2023 before court number 4